Kamana inya kumgiti Ramogi TV ka endi buch jopiny chakore sani wan gi wendo modhi almen Suba Churchil jakedo ne ratiro mar Oganda. Kamana inya kum wasichegi. Kamano. To kawe mos bi koa kum Johnson Goya. Kawo mabera inya Johnson Goya winjo mosni. Kamano. Koro ineno gimone timore kawuono e ng'anyo jaduong' Churchil. Ratiro mar Oganda bende no riti. Mokwongo kabisa ratiro mar Oganda no chakrocho kod jo sirikal nyoro. Kanyo ker morito piny owacho ni nitiere gik moko biyet mondo timre Kenya ka. To wang'e maber ni ng'anyo en ratiro mar dhano mana kaka bedo mangima. Mawacho gi dho ngere ni right to life. Gin ratiro ma dhano nyalo dwaro mondo otigo samora amora. Pogruok kod ng'anyo kod ratiro mar ngima en ni ng'ato nyaka bed mangima throughout mana ka Nyasaye emokawo ngimane. But sama ng'ato dwa ng'anyo tiende ni nitiere gimoro ma owang'o iye kata ma ok oyiego modwa wuok oko mondo joma moko ong'e ni gima kama ni e chunye kendo dwa wacho e yo mar ratiro. Koro ratiro mar ng'anyo mar jo Kenya manowuok karom gi mondo ng'any kaka noluongi kod jotelo jodito mag Azimio ne oroch kod sirikal chakre nyoro. Nyowaneno ka mochung' ne polise Kenya ka Jafeth Koome nogolo otas ni onge ng'anyo moro amora mabiro dhi mbele. Waneno kata sani e TV ka jo Mombasa wacho ni gene ne gitero milome ne office mar police mochung' ne Mombasa. Matiene ne gitere police division morito Mombasa mangima. Ma stations go duto ni e bwoge. To gimbe giduto no gol giga puth njiri. Koro wawacho ni mondo tulo mikineno wuok gi kata wito ngima mineno wuok e ng'anyo gi mondo kik timre, en jukumu kata en tiji sirikal mar wacho ni ka ji osewacho ni dhi ng'anyo, mokwongo onge rusa ma ng'ato nego kwa. En ni nyiso polis ni wadwa ng'anyo. To ka jo Koome nyo wacho ni jo Azimio nyoko otero ote ni gidwa ng'anyo. Ang'o momiyo no wacho ni ok gibiyie ng'anyo ka ne gikia, nikech chiwo notice tiene ni miyo ng'ato ng'e ni gima kama biro timore. Koro magi gin gik matimore nikech sirikal poko oyudo puonj kalore kaka gisebedo ka gidil gi ng'anyo mosetimore mokalo go. Kendo wametemo siro kaka jogo ma kedo ne ratiro mar dhano ni mondo lokruok bedi, mondo jo Kenya bed gi ng'anyo maonge tulo, maonge tho, maonge ketho gik moko, maonge kuo moko manotimore ka. Sirikal nigi jukumu kata tich mar mokwongo gi kisungu wacho ni respecting. Tiji sirikal e wach ng'anyo gin adek. Miyo ratiro mar ng'anyo luor. Mar ariyo en geng'o jomoko manyalo tugo, manyalo dhi ketho, nyalo bedo gi paro mar dhi ketho ratiro mar joma ng'anyo. Mar adek en ni sirikal nigi jukumu mar gi kisungu wacho ni facilitating. Tiene ni ka jok moko dwa ng'anyo to udhi kucha to protect gi, you make sure ni ung'e kama gidhi chako go gi kama gidhi go. Police ni e gi kacha. Jok manoloso ng'anyo ka be nigi jok moko miluongo ni marshals. Jok machalo prefect mag school ka matemo tayo ji. Nchi neno kane ji otimo ng'anyo mokwongo wik mokalo, ji nowuok kendgi maonge jatelo mane ni kodgi, onge MP mane ni kodgi, jatend Azimio Raila Odinga ne ok ni kodgi. Ne giwuok achiel kachiel magi luwo yo tir ka gidhi Kamkunji. Onge gir ng'at achiel mane giketho. Jomoko be nowuok e dala mar Jakaranda kocha kamoting'o area mar Embakasi no. Nowuotho kendgi gi a lot of discipline ma ng'ama ne gikinyo onge, ng'ama nokinyogi be onge. Koro somo mwayudo kuom ng'anyo gi en ya ka polis nyalo wejo piny mondo ng'any, to kwe nyalo bedo e ng'anyo gi magik wito ngima makoro timore gi ketho gik moko makoro timore gi kia jomoko donjore gi supermarket okwalo gik moko ok nyal wuok. Nikech waseneno ni jo Kenya osechope level mar ukomavu gi Kiswahili magi nyalo tayore kendgi e ndalo mag ng'anyo matulo ma no wuogi koro ne inyalo geng
ka sirikal mokwongo orito ratiro mar jo Kenya mondo ng'any. Tok mae kuku mar wach Churchil nikech koro sirikal bende wacho ni kiewo ni kanye marito ratiro mar jogo mane onge kata ng'anyo. Nwaneno ka report mar Walter Nyambaga ng'ato nomonji magache oyaki gik moko kuome kanyo ji 8 be koro negi. Ere kaka sirikal nyalo kiewo koro ni kanye marito Oganda nikech nitie joma ng'anyo to nitie joma onge ng'anyo to iyudo ka joma ng'anyo chak biro gogi kendo. Mokwongo nyaka wabed gi gadier ni nitiere jomoko manie i ng'anyo kanyo manigi paro mar timo maundugo. Gimomiyo idwa ni sirikal o protect, o promote, kata facilitate ratiro mar ng'anyo en ni sama gintiere cha gimiyo kata jogo moloso ng'anyo thuolo mar rito ng'anyo cha mondo jogo nie igi ka nikech sama ilando ni ji dhi ng'anyo nitie ng'at moro ma samoro nitie jomoko ma kata wan joriwruok mag oganda wajaluonga ng'anyo to nyisi ni bwana Churchil luongwa ng'anyo to kik iwach ni dhi bedo ng'anyo mar kwe nikech an asechama lot odaka gi nyithinda jumbe 2 koro kaneno gwen moko maloko tako taon dukka tasechama lot juma 2 onyise wang'i koro sama osenyisi ni ng'eni ng'ani nigi paro ilagi koro wabedo gi jomoko miluongo gi kisungu ni marshals tiene jomoko mikete kiewo mar ndara magin ging'iyo jomoko manyalo dhi man gi paro go manyalo dhi tenge mondo monj ng'ato kata ibedo gi marshals go ibedo kata gi identity manyiso ni ma achiel kuomwa wajero ga bedo kata gi bands moko minyalo twe lweti ma uneng'wene mung'eyo ma kuneno ng'ama onge gi band to ng'eni ng'ani samoro en japiny modonje iwa to nikech ok odwa riembe en ja Kenya koro waket wang'wa kuome mondo kik otim timbe morochorego koro mago timore mana ka polis okodonje to sama polis osebaya tia gas kata oba risasi kata oba pi magidiro kuom ji gi geche ka ing'eni ji koro jok motelo ne ng'anyo gi onge gi control kuom jogo mane giluonge ng'anyo kata jowetegi mane gin gi bandgo ikia gima ng'ato paro ikia kuma ng'ato dhiye koro mage makelo mano koro wawacho ni kaka joriwruok mag oganda ma ok sirikal ni mokwongo wadwa ni polise omi puonj madiere nikech king'iyo syllabus mipuonjogo polis kiganjo kata GSU bedogo train nikech nitie training ma jo GSU dhiye banka gisia kiganjo kata administration police dhiye kosea kiganjo ber administration police ni kuom polise gite ka nitie polis mong'e chik en administration police kendo ng'e chik molo kata polise mineno rwakore marombulu gi but wawacho ni polise te sama gin kiganjo ok wapare ni nitiere puonj mimiyogi mar rito oganda sama oganda ng'anyo koro wawacho ni ka nitiere reforms monego tim idara mar polis wadwa ni polise gi odoge refresher course mondo puonjgi kaka ginyalo rito oganda ndalo mang'anyo mar ariyo en wach mawuok e dhod jotelo nikech ka ker morito piny ka nyalo wacho ni ok obiyie ni ji biro tho kendo ng'ama onego jok manyichotho Kisii manyichotho Nairobi kata manotho kawuono onge ng'ama oyud gi tole ng'ute ni nodere joge te ochiel gi magina to ng'ama ochung' ne jatend polise manonego ji gi magina gi gin mana ker morito piny ni gi inspector general of police koro sama ker osewacho ni ok gidwa ni ji othono it is upon him mondo wachi ni kik polis neg ng'ato nikech ng'anyo nikech sama ok inego ng'ato no ing'eni kata ng'ato kwalo ok apani chik dhi wacho kotere doho dhi ng'ado ne buch tho nikech chik bura do dhi ng'iyo ni to gine notimore yo makama mana ka notime through yo minyalo wach gi kisungu ni robbery with violence kinya ng'adne buch tho lakini kinego ng'ato ma ok imiye thuolo mar wacho kaka mokwongo yude gi ratiro ni gino notimo mano makosa maduong' ma ok onego timre e Kenya ka mar ariyo onge chieng' ma jo Kenya biro koso dhi e ng'anyo nikech sirikal odagi and ma puonj ma sirikal pok oyudo nyaka sani ni onge chieng' ma jopiny ni biro wacho ni wadwa dhi ng'anyo to sirikal wacho ni ok gidhi ng'anyo kata jopiny obet oko ni koro gidhi ng'anyo sami se wacho ni ok idhi yie gi ng'anyno
eka koro gidhi wuok karomgi nikech koro gidwa time nikech ging'eni mano ratiro margi. Koro wakwayo ne jopiny mokwongo samudhi ng'anyo mpaka ma chik oritigo en niya mana kaka pend chik morito Kenya kawacho mar namba 37 ni kidhi ng'anyo to mokwongo gi kisungu wacho ni peaceably and unarmed. Ibed gi kwe to kik ibed gi gimoro amora inyalo hinyogo ng'ato. Of course inyalo hinyo ng'ato with anything kata even your clenched fist, but sami ting'o gimoro machielo bed kidi and so on, sano koro chiko weriti. Koro chiko riti mokwongo ka sirikal oweyi timo ng'anyo maricha ma ok gi interfere gi ng'anyo. Mar ariyo, sama sirikal oseweyi timo ng'anyo ma ok iting'o gimoro cha, the moment mikawo gimoro, obed arungu, obed pala, kanyo koro chiko oketo boundary ni koro chik koro ok ni kodi. Koro sirikal nyalo deal kodi nikech wacho ni gikia nia mari kata paro ma in go gi gimi ting'ono. Tino chariyo madon wawuoyo achiel kuom gin ma joma koro nowito jogi. Ji 8 nonegi, waneno kata Kisika ng'ato nyathi ma jahigni 19 iluongo ni Steve Okinyi bende notho. Koro familia margi chako kanye, gitim nang'o, ang'o monego gitim, nikech ging'eni nyithigi nonegi, ok ging'e gimomiyo, jomoko wacho ni ne ok gin kata ng'anyo. Ang'o ma koro onego gitim in kaka jaratiro mar oganda? Ing'eni mokwongo nitie gik ma polisi osebedo ka timo ma pani kaka jo Kenya, wane mwasebedo kwaweyo mondo ka gigo medo timore tiene ni polis paro ni gitimo gima kare. Inyalo paro ntiere ng'anyo mane jomoko timo jo ohala moko e dala ma Nairobi ka, Kawangware. Jochiro moko ne wacho ni jo county government chandogi, oketho stalls maggi. Koro sama ne polise odhi kuchocho, to police odiro tear gas e school. Ma nyithindo moko ne muya orumonegi moringo go mane osiptal. Dwarore ni by seche mwawuoye ni jonyuol nyithindo mane nie sikul ne somo gin kata wache ng'anyo mar jochiro mane timore Kawangware go ne gikia, onego bedni nie doho kosedonjo ne police. Kando sama gidonjo ne police no nekech gikia ni polise mage mane orka, gidonjo ne jatelo morito polise Nairobi ka. Inspector General. Morito Nairobi, kichako gi Nairobi, nikech Inspector General may not have sent, dispatched. Authority no chakore gi jatelo morito police division. Mamano Bungei. Kato gi site the police division, kato gi site kendo inspector mochung ne police station. Because most of jok mineno ioro kwondego gin jok moa the nearest police station man yo Kawangware kata Dagoretti kanyo. Mano buro monego bedo sani dhi mbele. Mar ariyo, jok manonegi kendo awinjo ka jo Asomio nosechako gilo wachno, onego bedni for every life lost there is accountability. Accountability nyalo tim mana ka ng'ato ka ng'ato kawo hatua, nikech sani chik ma wan go wacho ni ng'ata ok ochuno nyaka obed attorney general, obed director mar public prosecution, ng'ata chik maduong' morito Kenya ka omi thuolo mar dhi e court mondo idonji ni ratiro mar ng'ato ok ochuno nyaka bed mari, mar ng'ato dhi hinyore kata osehinyore. Koro wadwa ni kaka Azimio manyiso luongo buche ng'anyo machiegni ni okony jogo mosewito jowetegi, okony jogo moseyudo hinyruok, okony jogo mosewito mwandogi. Koriwore nyaka gi ker machon manyicha jaker masano kawo gine ne aneno kowito mwandu ahinya, to nikech sirikal ema nego teku mar rito mwandu kata ngima mar ji from jok mang'anyo, en tij sirikal mondo compensate. To mano nyalo matimore ka jogo dhi e doho. Mano familia mawinji sani onego bedni osechomo doho. Onego bedni osechomo doho, to nekech family go pod nigi ywak. Ing'eni kiwito ng'ati sani, en tijwa kaka jok ma konyo jopiny mondo orit ratiro margi. Apani atua makendo mobiro kawo en manyo families go, mondo wanyisigi ni be giyie konyowa, nikech samoro be nyalo dhi ki family kamano to sirikal biro to buoge, koro bedo gi luor. Koro bedo gi luor.
to wan wadwaro nyisogi ni in wadwari mana mar bedo gi consent miyowa dhi mbele thuolo mar dhi mbele gi kesi gi nikech the more mwawe cases gi dhi mbele police nego ji kato gi ke of course moko kuom gi bono hinyore aneno ka police moro kam kunjo hinyore kabisa to mago hinyruok mane inyalo geng ka police weggi oluwo chik mawacho ni ka ji dwa ng'anyo mokwongo en ratiro margi koro nikech en ratiro margi tija kaka police en rito mwandu mar nie yo gi ngima manie yo ma jok madwa ng'anyogi dhi luwo ka gitimo kamano onge ngima mobro wito onge gir ng'ato mibro kwal onge ng'at moro ma nie ng'anyo ka manyalo bedo gi paro mar kwalo gir ng'ato mabiro faulu mar kwal gichecha madhigo ka police obiro gi nia kod lengo mar rito ngima kod mwandu. To sirikal bende seyo azimio giwacho ni gine mane giluongo ng'anyo ni emo gine monego donjnegi. No, onge kes mano kes ma onge bdo midhi time. Mar ariyo ing'eni mondo sirikal wach ni gidhi donjo ne jok manoluongo bura. Ing'eni luongo ng'anyo is not a crime. Onge penal code, onge gimore penal code or chike morito Kenya kama wacho ni luongo ng'anyo is a crime. Idhi penye ni contrary to what law. But chon ne nitiere chike ilago ni under the Public Order Act ni kia illegal assembly and so on. Mago no keth gi IPPG reforms ma 97. An achiel kuom jogo mane luongo ng'anyo higa mar 1997 gi 1998. To sama jomoko sewacho ni gidhi timo civil disobedience. They are basically giwacho niya nitiere chik moko ma ok wabiluwo. Nke civil disobedience jomoko ne wacho ni azimio kia chogo signature gidhi tero kanye sama jomoko selando ni gikawo the path mar civil disobedience tiene ni nitiere chike moko ma ok gin gi paro mar luwo. But kata gisewacho kamano aseneno ka azimio kawo thuolo makende mondo ter notice mondo giland ni gidhi bedo gi ng'anyo. Once nigi setimo kamano kendo sirikal onge maber gimo gitimo kamano nikech sirikal ok okia ni bech ngima osedhi malo. The best ma sirikal nyalo timo en wacho ni okay mondo koro wa manage ng'anyo ni iyo ma okel asara kaka koro mano wuok kawuono gi. The best we can do under the circumstances en weyo jogi mondo ng'any. Inyalo paro mane sirikal mokalo mar Uhuru Kenyatta notimo ka jo opposition nowacho ni gidhi chamo muma Raila Odinga nowacho ni chamo muma Uhuru Park. Ing'eno oganda mane nitie kachacha kata ni bi mana gi risasi adi ok gin oganda mane nyalo nego te. To oganda mineno kata manyicha ni kam kunji chieng'cha gin oganda ma kowacho ni koro gibiro kata chuny town kanyo gidhi biro kendo ne gibiro. Koro sama ji ineno ka iji owang' nikech the importance mar sirikal bedo gi jok miluongo ni National Intelligence Service en ka gidhi e rally to giwacho niya ji adi mane ni e rally to ich wang' mane mood gi ne chalo nade mago gik ma jo NIS report ga. Koro sama sirikal oseyudo ni jokai gi owang' nyaka udikru nikech gin jok ma kati timango kati dhi gi risasi kati nitie gik ma pod gibiro timo kati siem gi marom nade. Koro siemo moko manyo winjo koa kuom dhokerka makaka uncalled for gin gik moko ma ok kony inya wacho gi dhulu ni ok kony. Siemo moko ma kia Jafeth Koome kia no golo sakula maka koro ok kony nikech sama ji osewejo gi ich wang' no nitie gik ma pod gibiro timo kadi siem gi marom nade kata kichiew to giyudi e dhodhgi to pod gibiro dhiri nikech samithe dhi e dhodhe no to koro chopo kama koro onyalo mana move kodhi mbele. Koro wacho ni sirikal mondo ratiro mar ng'anyo bed tim e yo ma ok kel chandruok gi en tiji sirikal mar wacho ni mokwongo be ma en ratiro ma chiko tambua. Answer en yes. To jogi ang'o momiyo gidwa ng'anyo giwacho ni bech gingo mosedhi malo to sirikal adier be no wacho ne ji no be no chiwo singo kane gimanyo loch ni gibiro duoko ngima chien ne giwacho be gisetimo mano po gitimo. Koro sama imedo ji usuru moko mang'eny ma ji gone koko gi
ting'e maber ni ichiwo singo ni ibiro duoko nengo piny. En makosa mar sirikal. Kosa ma in ge makosa no, kati bede sirikal in gi polisi in gang'o, nyaka idog chien, idikri, mondo iwache ni jogi, nikech ang'e gima owang'o igi, abiro miyo gi thuolo, mondo giwach gima chandogi, tabiro keto wanga kuomgi, mondo kik giketh mwandu mar ng'ato. Erokamano, sa koro mayo wawang'o, erokamano ahinya Suba Churchil, men jakedo ne ratiro mar oganda, wacho ni kaneno ka Ratich nitiere kaka ne ok odhi kare, to onego bed ni chomo doho, to kok inyal dhi doho in iwuon timany jokedo ne ratiro mar oganda, ginyalo konyi mondo mi iyud ratiro mari e doho. Mane buch jopiny.